Ruto gi Raila mondo obed piny owuo, gino is very important. Mano e gima duong' nikech ang'o? Piny duong' molo Ruto, kendo piny be duong' molo Raila. Wan kaka jo ohala, ng'anyo no affectwa. Makane ginyalo bedo mondo giwuo, to do bedonwa maber kabisa. Nikech wan jo ohala matindo tindo gi, wan wadich mana gi mwayudo chieng'no emwadhi chamo. Mwayudo chieng'no emwadhi chamo, to michamono be michaki pogo ichulogo school fee nikech nyithindo be nyaka som. Piny tek, to tek ne ji te. Gima do tim, kik Raila go agoge. To ng'ama go agoge malit na ahinya en Ruto. Owego agoge ni ok onyal bet piny mondo wuo gi Raila. Nikech ka gibet ma giwuoyo, to gikonyo Kenya. Ok gikonyore gin giwegi. To gikonyo jolupgi be. Omiyo agombo ni kaber, to mondo jogi obed piny owuo mondo Kenya obed gi kwe, kaka Kenya nicha nigi kwe e mosruok